iwacho ka momako dhoga gimoro iwacho ka ikone ba sawa tiyo to kanisa to lor ismolor kuonde nyiewo chiemo bolor but mago to koro wawe donje mago klicha ahinya ba tiyo to kanisa to lor ere kama ji organized kabisa in ingine jajawa ise attend kuonde gi ise bedo kuonde machalo kama ginge gik matimore ere kama ji bete mos bede mos machanore mos makata kopo ni protocol to ji nyalo lowo en kanye ba manade ma ji bede mos na wadu ituo mkonge moni ne padi pat mano bedo mos nke ja Kristo ke kadho titumo moma to nyis mane sorry God forgive you aya de kanisa kama koro lolwe Yesu ajawa pat to bana nyalo makuru wichore ukamora achiel ruth bana kache makoro no bwana kanisa mineno no ema karoma ko ji maber ma jadolo moro biro gi yalo moro nyalo nyiso kata ji ni koro chopo sama koro Nyasaye mochung'nwa corona gi yo bwana ng'ena by the way pastors moko ni roho matiyo koro wan sani koro teko Nyasaye matiyo roho matiyo sani era mtu ogolo mas era winjo kisedhiro kanisa era winjo kidhiro kanisa michopo ga wall un seche ma udonje ajawacha wunya boro mask igolo ga sadi ide je gate kama tiyudo ariyo moko to ma black tibede mesa dakika dika ma to koro mask ok dwane gima duong' en ni bet kar kendi e mesi kar kendi kakipang bai bet kar ken bai bet kar ken nango dokumone ne wayo git no ka kanisa to lo nikech ba oket mesa kamoro samore kona to jiade ariyo mesa chiel social distance okay kanisa pangia panga mano with social distance ka ji donjo ma pod pa ji lew neno ni magi kombe ariyo ka Josebet ingene tinde dhano lony covid oketo ji ma miel moro mane ji miel rukuruku koro ji yedo ruba cha beno serumo tinde ji bet kami bete ibet kami bete social distance kona ngato chako bete kona ngato bete diero kamano ana awinji gimoka winji ne mako ji kanisa fine gimoka winji ne ikrema ji miel ma ji chikore makoro piny yiengna jo makore awinji gimoka winji pangwa social distance ni sama ji odonjo koso ka kongo se donji vidhano ere seche miwuoye seche ma ji winjo wach social distance ino samuket niendi tinde kongo donji kata mane vidhano gi samine no kete ni sa achiel oselore ni tinde chwada riyo tilogo lweti ti iloge gate tidonjo tibedo kaka kombe pangi iwinjo mano kano this nyaka saa 4 to kawuono mo ilore saa achiel ni 12 bwana ni wacha day 1 kawuono temi wuogo koleti ne giwa koro sani m 2 for the road 1 for the road tia koro kanisa kae maro make no bwana kanisa wuja buro kanisa ni organize very organized na pokineno kakwayo makoviji makoro very organized majio kikore majimosere dada Nyasaye no ber deka korwa jimosere Nyasaye ber deka korwa apenji ya mugi karango melero mabes leria makore lere ilere manganga ngima dano Nyasaye marito nyathewa ngima dano Nyasaye marito mosa wene Yesu yo kae corona ngima ngani jwade apenji bado kanisa mekomba kaneni ji yagore kamano no temori sache bo mineno giloro kanisa lakini kanisa kanisa gi ba wulja buru ba to video kanisa uponga mano kanisa umopong okay apad mano nyis jo kanisa na chiel 1/3 macha is not to surrender akoro donje na liel dhano 50 macha ti kwano 1 2 3 4 5 6 and number 35 kor gima binye family moko binye families moko gin kende to dong sani police makwano ji gate gin kende gi kor gima sika police manie gate ji 50 gi nyaka ticket 1 2 ko chopo 50 to lor ji 50 gi nyaka joma nie ye you the family kori kwano jok ma fresh madonjo welo no plus family family wakao kata ji 10 40 wami jo gwen unya buri wuoye liel makaluo okay arus no watching 30 people yes arus 30 kabedhi ngade cake ne kana cake ni now I declare you husband and wife you may the bride kiss arus no ketha chuth ketha nango kodi jok nyuomo ni weto kinyo ketha ren kor Raka pokitima arus to yore gi jomo setima arus wan Pastor Seda Pastor
okimor onge kiny onge dhi lemo sida nyaka Sunday dhood kanisa yemo kia kan kiful mano gi wuoya nyasaye ok nyala mondo korona lum bache to ginoro nyaka sadi batu tiya nyaka saa achiel social distance ba to kanisa kukel social distancing mano gi yawo kod walweny ndoza daka dala fem uro kela jaba okanti uya mara geni iwinjo okonego bed ni giloro gine kanisa to giweba gimatimore nikech ing'eni ade ing'eni ba kar ka ni samoro ma ni veto kanisa ing'eni ji otandre ma seche moko iyudo ka kadhi kanisa iyudo ka pi oketo oko kar kacha cha ilogo kiselogo to iyudo ka Nyasaye rogi japuonj kanisa be osepango kombe nyarombo logo gi ka koro ng'ato ka ng'ato bedo distance ini ba kaja ka ka pi ng'ich nito sanitizer koro ng'ato ka ng'ato koro bedo mana kaka en mong'eyo kanisa karomba ki dala fm ito roni iwero kusejuogi dala fm yes mesa ko peyo wuod makarange mesa ana yudo ka jabatimo makosa kabisa erika kiweyo kama dhano lamo Nyasaye tiweyo jomomerte nwane jomomerte marete vai jomoko dhi adhiya kwedigi jomomerte iweyo mabajgi ne bajni makorona jomadhi wewe nonyelo yudo gigo yes oyore Johnny chiu nade ero akawo Joan sebejo ka kanisa to jogi okonego lilo jaja unemonego lori kabisa daglu atite athad ko wacha thad to kulu athad lakini tadi kanito jincha kulo koro chung kaje kono graji do nudo garanja tadi kanito ancha jibeda bana ti wata dir kata wala class tadi do kwa biecha koro yo machuok onyal lor kanisa lor chachu nito kulu kata thad u panga kombe ka kuwero Nyasaye wala Nyasaye machalo jidincho wala ngene jokora koro lame udi lakini onyalo ginenegi onyalo to lockdown nini no ka gini licha enya donge koro wanyore chapa sa ochiko koro nyeuru rechon sa ochiko wasere ka ngini sani aduko bichie mama radio so nyaka ka bire ground reji no ema Kenya kusoma oidombe gor mane kako pange wood mama wana to Kenya ngwachina kako pange no kulo counties to wuothe within counties apaka dek ma western Kenya ge ade dia uma bechwa kikidhe mamoso bado malo choma kikidhe makikadhe dire krondi okay aya dakika 39 bang sapagario nyakalondo madala fem penjo yot penjo yot kendi swala nyeti kawuono gini yot mapok na dwara yudo wunya boro penjo no musiep na baba kawuono ka siling 5,000 ne ndiwa control wayud siling 5,000 ne ndiwa control yuri kende no molot koro sa controlling to banga usiepa okay dis komura mia penjo kakoro lo mudo mia tongolo koro penjo manitie kawuono ni ndi chalo niya wakwonga ber ne gime dhi yude penjo no miyo chikiti nikech penjo ni biro ga 5,000 joka masani penjo tek mako pukata ne chomo ka bich to kawe maonga kata mana gone achiel dikete ot you never know gima kiny nikech olor piny bang dwe achiel kata yo mana ijalo mede di kaw kata moko fuku kata mana cham gunia kata sukari kata chak bwana kawa 5,000 ni tedi kaw gudu chimi ngi nyithindi kaka gen gigo hand to mouth winja ibru kwecho kauti dikete ot 5,000 mwadwa mini penjo to winje penjo winje president ma Kenya en nga winje A Raila B Uhuru winje koka no ay madaraka ka winje president ma Kenya en nga A Raila B Uhuru machigri wichi manyien ker mar piny Kenya migosi no ade ko ne to si ili wa mapenjo ili we president ma Kenya president el ker jo kama
President ma Kenya en ng'a? A. Raila. B. Uhuru. 5,000. Yo gine kikuwe ng'ane. 5,000. 5K. Pinju mayot ng'ato neno yot. To M-Pesa mari. Idhi lipa na M-Pesa. Paybill ndiko 323269. Okay. Account number ko payji tindiko answer. Answer en A kata B. A Elis Daka en Raila. B en Uhuru. Ka president mari mar Kenya en Raila Molo Odinga. Ndi kanyendo ni A. Winjo. Kasi ket 100 iket pin mari twende kazi. Kaponi president mar Kenya iparo ni Uhuru. Ndika ni B account number kacha. Kaso amount iket 100 mondo iket kanyendo thuolo makende bar bedo jaloch mar 5,000 shillings okinyi makawuono ni. Are you ready? Kawuni gini weekend chakore pesa wachiwo chon time ujipange nalo. Ujipange. Driver wose biro. Ujipange nalo. Pesa wachiwo chon time idhi nego nendi weekend. Koro jawinjana itimo kamanendo mondo ibed jaloch mar shillings 5,000 okinyi makawuono ni endi. President mar Kenya en ng'a? A. Ulisa na Kiswahili bwana, kuna wengine wengi wa okay, kuna Kiswahili kamoke ama madano inene kuomango ya kunyo mari Kiswahili loido accident sal kama to kuno bwana ngine ulisa na Kiswahili ngine swala ne swala swala ambalo ni nyeti ni hii. Raisi wa Kenya ni nani? Raisi ini kisingari med. Okay. Raisi wa Kenya ni nani? Okay. A. Raila. Okay. B. Uhuru. Kare yota nyamba juki Kiswahili. Tugisani jana. Tugisani paybill 323269. Account number ni A Monyisonian Raila. Kataka account number NB Monyisoni Uhuru Kenyatta. Amount kit 100 shillings. Ibe jaloch mar omenda maromo shillings. Alpha Beach. Cashman 3 4 5,000. Dinga tumukango father. Bwana Alpha Beach kayudo sani wudi jaboro. Number chiel gache okwame garage. Adhi ome. Iwinja. Yo nide garage. Mara jeru tiko joma. Number 2 wudi jaboro. Adhi nyolo moro nitire yo gidini nitire. Podwe welfare. Katito bwana machiel. Mani gini poka dojo ngisi ngenge. Mana 5,000. Madhi achwado mabati 40. Bwana Alpha Beach pesa mang'eny.